lore koso bed nango. Erokamano Joyce. E pacha Jaduong' Atwoli must not be 100% right. Young people kata joma tindo nigi thuolo nikech mano e demokrasia, nigi thuolo mar manyo kombe mopogore opogore kendo mar telo kata mana ne piny Kenya. But jo Kenya ema yiero ng'ama gidwano tel negi. Ma ka giyiero ng'ama tin no, to mano en dwachgi kaka jo Kenya, nikech mana kaka constitution wacho ni the sovereignty is with the people. America wacho ni we the people. Koro ka jo piny dwaro ni otel negi ng'ama tin, to wan gi 1 year from today mondo gidhi giwach ni gidwano tel negi gi ng'a. Mano ok en paro ma ng'ato nyalo dictate. But Atwoli be ja Kenya, en bendo biro go kura. En kipache kata jok ma winje nyalo neno ni odwaro jok ma osekoma matin, nikech nitie jok ma bende nyalo bet realities mag ji Joyce opogore. Reality mare en niya, nyaka mondo tel ne Kenya e yo maber dwaro experience. To experience I gather with time. To ng'ama tin pok oyudo time no to gather that experience. Man according to Atwoli gi jok ma nie ng'eye. Koro neno ni mondo Kenya odhi maber according to him, it will require experience. Experience no joma tindo pod onge gi time to gather it, gi tem kao thuolo mondo gi gather kae to gibi gitel bang'e. But joma tindo be neno ni it doesn't matter, experience no komata. Gin gidwa ni gitel kawuono nikech the agency mar change ma gidwa kelo. Koro jopiny madhi yiero to bire penjo mipenjo no. Ni to change ni en ang'o exactly, nikech change ni ema miyo joma tindo kaka Honorable Sifuna gini sewinjo kawacho ni President William Ruto oko deserve kata 1 more day in office after this term according to him. But koro penjo mipenjo no is the main theme. En a change mane midwa kelo. Koro osiepe machalo milagini mabende nie diere ochunge wang laini tir ma kata ka en referee to koro kia ni mpira ni oloyo koso pok oloyo nikech gichunge wang laini tir. Koro osiepe gi emo buru go kokinyi sani ni time oserumo mar chunge wang laini gi yang kuma gi in koni kata in kocha. Koro onengo bed ni agenda biro straight. Tiwachonwa niya, wan kaka Roots Party ka wadonjo, wach maduong' mwang'e ni chando jo Kenya en economy, uchumi. Ma e gima sirikand ni osetimo, to wapogore kode kuom ma, omiyo wan wadhi timo ma to fix wach uchumi, omiyo miwa uru telo. It is no more time mar one term, no term, sijui what, ni wan be okwane 1 term, be okwane 2 term, be waonge term. Mago to koro bantas weri godo. Chung'nwa chung'e adieri ni kawacho chumi to ma e proposal mwakelo to mae kako dhi fix uchumi. Ka I feel ni SHA ok ti kendo health care system rach, awinjo kowacho kaka dakteche osegomo to ato pok aneno dakteche kogomo ne national government, nikech the structures bendo keto dakteche e lwet county government. Makopo ni county XY nigi shida to en mgomo mar that governor. To sani awinjo kosiepa ni beef keto gite e wi sirikal mamalo ni dakteche gomo jopuonj go. Jopuonj pok ogomo nyaka ne William Ruto ka telo. Kendo jopuonj osendik mang'eny moloyo telo machien mosebetie go te nyaka sani. Ka wawacho to mana machone mane gigome kapod Uhuru ema nie telo, to gi kapod Kibaki nie telo. Mar Ruto gidhi gomo to sani maybe samoro mbele okwanyal ng'eyo. But gimatemo wacho mago to mana by the way, gimatemo wacho en ni kopo ni healthcare system according to you okti, onengo sani koro wadong gi 1 year. Koro it is no longer about whether this government will fix it or not. In koro biabia gi proposal ni kaka opposition tiwachnwa niya, wan shani kadonjo to ma e gimwadhi timo to bro fix weche machendo kuom healthcare kama. Omiyo miwa uru thuolo mondo watelnu jo Kenya kaka duond bura makama, mondo walos weche mag health. Kogike weche mag gope e gimwadwa timo to fix gik machalo kama, nikech gigi wacho the what yot
but the how e kuma problem nitie. Yot mondo awach niya, wan ok wabi kawo gope kwadonjo, mano to yot. But koro japiny sani nikech jo Kenya kaka iwinjo wacho ni jomatindo bende koro gin sanja maduong' kata population maduong' mar Kenya. Jok masani wadilgo kaka Gen Z, Alphas, to even a bit of a larger population of millennial. Nigi information at hand, kata e simbegi. So okoromo mondo nyisgi anyisa ni wan ok wadhi olo gope. Nyaka koro ya kanyo misud mbele inyiswa ni wan ok wadhi olo gope, but gigi te wabro timo mae kuma wadhi gole pesa. Kata wan ok wadhi medo tax nikech awinjo ka kocha wacho ni dignity of pay slip. Wan ok wadhi kawo tax kuom joma tiyo, to gope be ok wadhi olo, to mae kuma wadhi gole pesa. Maybe gin gi kama chielo mopogore gi kama pesa nitie. Koro mane conversation mowinjo wabedgo, to kapok ochopo kanyo ni an kaka jago ombulu, tich ni en biro mana nyisa ni watimuru gini obed one time, to kinyisa ni tok mano kisewe keto payslip, dignity e payslip, kae isewe olo gope, to wadhi loso gik mwadwa loso gi nango, nikech at the end of the day reality en ni gigi dwaro pesa. Mondo mi wachul ne nyithindwa pesa mar somo, mano pesa. Mondo mi wachul polise, jopuonje gi jok matiye sirikal te, wadwaro pesa. In kaka ng'ama ochung' kata chama manyien madwa kelonwa lokruok e piny, Orenga Jimmy gini should be telling us now ni ok wadhi olo gowi, ok wadhi medo taxes, to mae kama wadhi gole pesa maburo loso magi. Mheshimiwa Kopiyo, in korka kori jomatindo pod ohore